kelo ne yuto makare. Evelyn. Achiel, support mar rowere dwaro en pesa. Nikech mondo ichak ing'eni ohala ok en wacho ni adwa chako ohala to ok itime. Achiel odwaro mondo ibed ni in gi pesa, kata ka en 3,000 kata en 10,000, ing'eni adwa dhi chako ohala mar uso tong'. Nyaka ibed achiel gi pesa achiel ma idhi ng'iewo godo gik midhi chako godo gino. Alafu mar ariyo, rawere dwaro aluora maber. Gidwaro aluora maber mar timo ohala no. Nikech ing'eni ndalo mang'eny waseng'iyo e pinywa kae waneno ka nitiere weche kaka tax, nitiere weche mag juoko, nitiere weche mag ang'o. Iyudo ni ng'ato dhi e town uso tong', odhi uso smoche. Ing'eni magi gik ma ahinya rawere uso. Giringo nikech jojuoko chopo, giringo nikech onyisgi ni kuma giuse no ok en kuma ber. Koro achiel manyalo wacho ni rowere dwaro ahinya en pesa. Mar ariyo en aluora maber. Mar adek en support. Onyalo bedo support mar government, onyalo bedo be support mar family ni. Nikech family konyisi ni gimitimo no ber, idhi medo mbele, idhi bedo gi mor mondo itime. Koro an anyalo wacho ni achiel maduong' mar rowere dwaro en pesa. Onyalo bedo from government, onyalo bedo kata from family, nikech ing'eni pesa government mondo chop kaka nyota. Nyota ing'eni sani penja ni ng'ato kae ni ing'e ji adi mano yudo nyota. Onge samoro ng'ama ong'eyo. Koro onyalo bedo achiel support mar family ni mondo ing'e janyuol koneno ni nyathine no puonjo nyaka secondary, opuonje nyaka e college to tich pok oyudo. Onyalo ng'ise ni kata nyathina ambe natimo magi. Onyalo bedo funds from your family, onyalo bedo from your spouse, nikech nitiere be youths moko ma already are married. Onyalo bedo be from government, which can be a bigger picture. Atokor ka koririgo bat ini nene nade support mane masche moko rawere dwaro mar mondo mi business kuom ranyisi mari ma itimo kata mari mane